makawuono Lydia. Yawre nya Joyce ageo ne nyikora mogechi makare no kiny mang'ich chumba ma Nairobi abiro ne achiel ka antiere e apaya ma GPO ka bende en apaya making'iyo malo kama geche dhie en kanyo bende apaya mochomo State House onogono kanyo ma bende rawere matinde motsini Gen Z ne chano mondo mi ong'any kendo owuoth ka ochomo mano en kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto. Rawere gi no singo ni mane kama gidhi luwo ne gichopie kar jot ma jatend piny omiyo wago touch mane apaya ni kanyo ma bende ochomo kadak ma jatend piny Kenya mondo wang'iyane gino ma ang' ne timre nyaka seche gi Joyce arita ntiere e yo makare kendo king'i alwora ntiere nyaka kuondego ma bende osedin kaluwore ni gitemo mondo mi gineni arita obedo makare gidino moko kuom yore ma bende nyaka nyisri ni in ng'awa tikadho idhi kure ka iyawoni mondo mi ikadhi omiyo alwora ka ntiere obila mopogore opogore polis nono ke bathe kocha kane wang'iyo kane wadonjo sani koro gitemo wuotho kendo gitemo rango ka bende arita ntiere e yo makare waneno ka moko bende nobedo akicha kacha gi ei gari ma bende ja picha mara temo tang'onu kanyo mano en chal mar alwora kae e ndara kata apaya ma bende ochomo kar joma jatend piny Kenya William Ruto en kanyo ma bende koro keti arita mager par ni ma en ng'anyo ma bende nochakore kaka mano ma pingo paro mar chik mar omenda mag 2024 kata kamano ndalo machuok kende kasi machuok kende Kenya jatend piny Kenya William Ruto oselando ni okodhi keto koke e parono mar chik mar omenda odiochieng' manyoro oganda jo Kenya pod onyonore kendo koro giwacho ni jatend piny Kenya nyaka wuogie kom ka giwacho ni mano e gima gidwaro ni gitim kaluwore ni ok giseyie gi kaka osebedo kotayo piny Kenya kendo ok gin kod yie gi chike mosebedo koketo na wuoyo gi moko kuomgi odiochieng'no mar tich ariyo manowacho ni sani ok ging'any ma nikech paro mar chik mar omenda mag 2024 to nyaka mano mar 2023 magiwacho ni bende noseketo chike ma sani inyo oganda jo Kenya kaluwore gi uchumi mapek ma bende sani koro ntiere e pacho kae chenro mag wuothe boma ma Nairobi ni piny kabisa Joyce kaluwore ni ma en boma ma bende odich pile ka pile ntiere gi kwan mag nyamburko mamalo king'iyo alwora kawuono nyamburko kata mago mating'o jowuoth onge gi ji malong'e en wach ma bende omako thoth oganda jo Kenya ka en tich ang'wen gi ne oganda odhi e tijegi kata kamano nyalo weyo ni en kata chieng' ngeso moro moganda yueyo Joyce pod wago tachni ma Nairobi kaito bende ang' nwa ket wang'wa mar goyo mbaka kodi ang' nwa nyisi kora mo gino ma bende ang' ne tuji e chuny boma ma Nairobi kata kamano nyaka sigi waseneno ka nitiere geche adek kata buses adek manopong' gi jolweny ma pacho kae mogol e barak kata kambi margi negi kalo ka dakika 5 mokalo kendo gichomo kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto gichomo State House ka gidhi mondo mi gineni giketo alwora no obedo kod arita mowinjore ma en kaluwore gi luoro makoro ng'anyo ma osebedo katimore pacho ka oketo kuom piny owacho kaluwore gi gigo mabende notimore chieng' tich ariyo waneno kane gidhi magidonjo nyaka e parliament kata od bura mamalo mane bende ne gikelo kethruok ne gik moko bende ne jomoko noinyore kama ne oganda temo mondo mi ginyis ich wang' margi gi jo od bura mago manoketo kokgi kendo goyo ombulu kasiro paro mar chik mar omenda bende oganda osebedo kago e mbaka kendo kelo liete pacho kae omiyo en wacha bende wakete wang'wa Joyce ang' nwanyisi kora mogini to ang' ne bed nade sani en sa madhi abich ne gisingo ne gichako sa 4 kata kamano nitie bombe moko alwora mar Nairobi ma bende osewach ni gichako kunore ka gi kacha kata kamano chuny boma ka to pod onge jong'anyo mosechopo omiyo waketo wang'wa ang' nwanyisi gino ma ang' ne tuji Joyce ka intiere kod pinja duke studio. Pero kamano inya Lydia Okeyo ka intiere boma ma Nairobi ka okinyi makawuono aonge ora mak mana ni med mana bedo wang'wa odiochieng' makawuono e kinde ma wageno maneno ka rowere ng'anyo mano kotudore kod dwaro margi ka giwacho ni nyaka sani koro sirikal ok osebedo ka chopo dwaro mar rowere ang'eno odiochieng' makawuono